Jaramogi waduog bo Nairobi kata ka bende koro watudre kodi kendo wakoni ni medo tudri kodwa achiel kachiel kendo yornwa ote machuok kao kala SMS lano menari 3 Pod wadhi nyime kod wechegi mag penj mar KCPE. Jopuonjre ma yawuoyi otimo maber e somo mano mar science kod mano mar kwano e penj mar KCPE molando odiochieng' ma kawuono kipimo kod jopuonjre manyiri. Somo mar Kiswahili kod Kingeresa, jopuonjre manyiri ema koro timo maber moloyo ma yawuoyi. Kwan jopuonjre ma yawuoyi motimo penj mar KCPE gani oloyo kwan jopuonjre manyiri bende. Wawinyane kaka chal mar wacha. The performance of candidates in each and every subject was as follows. The 2 papers, English language and the Kenyan Sign Language, composition recorded an improvement in performance in the year 2023 compared with the year 2022, while 8 other papers, English composition, Kiswahili Insa, Kenya Sign Language, mathematics, science, social studies, and religious education, recorded a slight drop in performance in the year 2023 compared to the year 2022. In terms of gender, the performance of male and female candidates was comparable in social studies and religious education. However, female candidates performed slightly better than their male counterparts in the English language, Kiswahili, and the Kenya Sign Language. Male candidates performed slightly better than their female counterparts